okay, wach moro kanya ng'ado oko nikech piny pod okinjo kama gigi tere mana mos. Maka Juma nya afwenyo ni nitie jo ODM moko maonge kod gimiluongo ni emotional intelligence. Of course, Senior Jay Bonyo wacho ni pod giywago jakom nyaka karang'o. Life has to continue and we must strengthen the party. The party is based on its numerical strength. To watch ajimi wonya mayanga mar chako dok ndara odhi ndara kende. Aparo ni Victor mano to wanyalo mana go wiye gi kanyo mar jawinjo no. Mo penje ni to ibe ywag nyaka jakom nyaka karang'o. Jakom biro ywag kuom higni mathoth mabiro. Ng'amo ka okwache to tiko ywak ne gi kanyo dhi adhiya. Ng'amo tieko mare. To mane momiyo ji pod dhi opoda nyaka sani. Ji pod dhi kango ka Jaramogi nyaka sani. To Jay owacho kacha ni ji tene ok onwang'o thuolo mar ywago jakom. Ji bende gi formula mopogore opogore mag ywago. Jakom bende ng'at ni neno video mar miyo moro ka ne tomo ywak e ode kacha koparo. To nitiere ji mang'eny tiwuoyo godo masa moro jawinjo no ok ong'eyo. Ji mang'eny pod hinyore e udi. Nitiere jok manyicha jakom ne support directly. Ma jakom donjo ofise tiwinjo ni orne ng'ani 5,000 kibira kacha. Orne ng'ane pesa mar yath. Koro ng'at ka ng'ato ywago jakom kaka odwaro, miyo nyaka wawene dhano ywag jakom kaka gidwaro. Jo party ywage ka girwako law machungwa. Joma jopiny ma be samore mang'eny maloyo jo siasa. Jo siasa bende nosewacho negi kacha ng'at ka ng'ato ong'e gimo timo nade. Ong'e gimo ywago. Koro ywago jakom biro kawo thuolo malach ma ok nyalo wachie ni nyaka karang'o. Erokamano ahinya. Senior, ok ang'e ni nyalo wacho ang'o, winjo kaka jopiny owuoyo ni ODM gadieri dwaro jatend piny be dwaro ODM.